En geno mara ni rio makare nyakurum gajwang machiegni chendo ni mar kagi kacha nyinga Lydia Ukeyo. En odiochieng' mar ariyo mar limbe Kingi Charles mar adek pachoka kawo limo kariko jolweny makarioko kanyakla kod bungu makarura rango chenro mag rito alwora mane Martha Karua timo e bunguno. Kamano bende obedo kod twak e apis riwruoge pinje kata United Nations ewi chal mar kor lwasi ka gikone obiro tieko odiochieng' ma kawuono kolimo kar kano liech ma Sheldrick. Odiochieng' ma kiny Kingi Charles mar adek kod jaode Queen Camilla ochomo gwenge ma Mombasa. Bunguno norit kanyo gi Wangari Maathai nyakuram gajwang' ok Martha Karua kakwa somen. Aya. Yes, sio mako achije moko ma osebedo ka wuondo jopiny kendo mayo gi omenda ka giwuondre ne gin apisa mag duolno Abdi Mahmood Deputy Executive Office EACC kalore kod ywak jopiny ewi joma wuondore kendo wacho ni gin apisa madito e duol madongo e pacho kae. Jogi oyangni manyo jomoko manyalo bedo gi weche nonro madhi nyime kendo gocho negi kawuondre ne gin jodito mag EACC, NIS kod ODPP kendo kwayo omenda mondo migi konygi. Nyoro no make Shadrack Ndegwa mawuondre ni en okwach kich kata apisas mar EACC kendo yango ni en tudruok matut gi CEO mar EACC entierego. Sebed kaimanye kuom kinde kane ondhiye kendo hedhi chwale do. Persons who are actually claiming to be staff of EACC and in the process extorting a lot of money from members of the public, more so the senior public officers working in various public institutions. And these people who we've arrested some in the past have continued in the recent past to extort money from the public. One thing that we at times want to ask the victims, especially the senior public officials and the state officers who fall prey to this kind of conmanship, why do they go to the extent of paying people who they are not even sure whether they work for EACC or for any other investigative agency? What makes them, just pay bribe? It just surprises us. But for us, our job is to ensure that whenever we come across such people, we arrest them and we have them charged in court. Kapenj mar KCP kachiel kod Kapsea ochopo giko mar odiochieng' ma kawuono, jagore migawo mar somo Belio Kipsang oyango ni chenro ne odhi makare kendo ne onge ng'ukni mora ka bende oduoko erokamano ne jopuonj kachiel kod migepe manoriwo lwedo maneno ni penj ma kamago otim e yo makare. Kolose container mar kano penj sub-county ma Westlands, Kipsang owacho ni nono penjgo biro chakore mapiyo ka osingo ne jonyuol kachiel kod jopuonjre ni gibiro yudo duoko motelo ne Christmas. Omedo lero ni jopuonjre mane koyudo thuolo mar ndikruok ne penjgo ibiro mi thuolo mar timo penjgo ka owacho ni ok ginyal kumogi nikech ketho ma ok margi. We are here, and personally I'm here as a Principal Secretary for Performance and Delivery Management as a whole of government approach where we are supporting our colleagues in the Ministry of Education and in the Ministry of Interior to ensure a smooth transition, a smooth and efficient exam period. And I can report from what I have witnessed is been very good preparations. I can also report what we are hearing from our colleagues is that across the country the process has
has really been smooth, and we are coming to a very successful culmination. For us as a government and as administration, our priority really and our area of emphasis is to ensure that the students have a conducive environment in which to do their exams, they finish well, and they successfully transition to the next stage. Those who are going to high school, those who are going to the junior high school after finishing KIPSEA, just to ensure that there is 100% transition. The commencement of marking begins immediately after the exams is over, and therefore the preparation. The TSC is here, the director for the county education is here, the county commissioner is here, just to ensure that there's a successful transition for both girls and boys to the next level of education. Kwa mbele ni komiti mar theko wacho ni gidhi tieko tijegi kachop tarik 22 mar dweni. Komiti no masani choko paro ewi duoko piny nengo mar ngima mantiere kod geno ni jolony magitiyo godo dhi tayo gi maber nyaka giko mar twak. Komiti no chano mar romo kod migepe mag teko, omenda kod mano mar udi chieng' wuok tich mar kawo pachgi ewi nengo mar ngima. Jakom komiti no Kalonzo Musyoka kod Kimani Ichung'wa wacho ni report margi mogik ibiro chwal ne jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga kapok ochwale e od bura giko mar dweni. Kupata hawa Bretton Woods. I think we discussed that tukati tulikuwa kule Elementator, na hata hivyo Wakenya wako na akili maalum za ajabu. Tumasikiliza. I'm certain you were here yesterday. Hey. You've seen how enriching the engagements we had yesterday with our own local economic experts were. Yeah. And they're even more appraised with local issues than even those in the Bretton Woods institutions. Therefore, since they have not confirmed, we have not scheduled them, since they have not confirmed appearance. Yeah. As His Excellency has said, by Thursday, we shall now review and consider as a committee all the proposals that will have come to us from all the experts, and thereafter retreat to do the final report. And as His Excellency has said, on or before the 22nd, we expect to give the final report to the principals and also table our report before Parliament, both houses. Komiti marango kaka itiyo gi omenda mag piny owacho ramo ni nyaka gitim nonro ne duol mar okumba thieth NHIF kapok telo loke kadhi SHIF kata Social Health Insurance Fund. Kaluwore gi report mar jonon buge omenda pacho ka jakom mar komiti no Emmanuel Wangwe ntiere kod luoro ni mwandu mag piny owacho nyalo lal e kinde ma piny owacho loko chenro kowuok e NHIF nyaka SHIF. We have an issue to do with their assets. Basically, the main issue we have to look at is the securing of the assets of National Hospital Insurance Fund to make sure that the public investment into the fund is taken care of. Issues to do with the land have arisen. The submissions which they've made, we must again look into those assets. We have to look at what were they planning in terms of investments. They are planning to buy, they bought land. For all these years, they have not invested into that land. We want to make sure that before the transition, the Auditor General should have given us the report for 2022-23, ending June this year, so that we review and again tell the public where are we. Jagoro mungirore bar migao mar ndiko jopiny Jambetre Julius Bito kokwa riwruoge makelo ratiro mag oganda mondo mi ochwal ng'ur mora magin gone bar migao mare ewi chenro mar miyo jopiny opande manyasani mar maisha card kar chwalo buchego e doho. Bitok mane twako jofwamb weche bang' romo kod riwruoge 15 makelo ratiro mag oganda e bur Nairobi osingo matiyo machiegni kodgi maneno ni chenro no otim kaluwore gi chik. Bitok bende olero ni piny owacho osetimo duto mar nyondo ji duto e chenro mar miyo jopiny opande wanyasani bang' kawo pach jopiny romo 814 e gwenge duto ma pacho ka. This program rests on the design and the way that it is structured, and it is important that privacy by design is
factored or wired into this program to ensure that Kenyans' personal data is protected, that people are able to access the system to get the services that they require, and that no person, no human being, whether they be refugees, foreign nationals or Kenyan citizens, that they are discriminated or excluded by this system. Na kwamba tumekuwa na mkutano mzuri sana ambapo tumepata memorandum kutoka watu wa civil society, tumeongea nao, tumesikizana kwamba tutafanya kazi pamoja ili tuhakikishe kwamba Wakenya wameweza kupokea, na kwamba watatusaidia kuhamasisha na kuambia Wakenya wengine, na kwamba pia watatusaidia kuhakikisha kwamba hakuna roadblocks kwa njia kama makesi ama nini ambayo itaweza tuzuia kupata, itaweza zuia Wakenya kupata hii namba. So tumeomba hawa tufanye kazi pamoja, tushirikiane pamoja, badala ya kwenda huko kotini walete mambo yao yote kwa meza ili tuweze kuongea, tusikizane, tupeleke Kenya mbele. Jopinyo golo paro mopogore kaluwore kod report Infotrack ka governors mapacho ka osebedo katiyo. Owinje kaka ne giwuoyo. Eduoko manowuok nyoro about counties to counties, waneno ni Nyanza emane lead. For some few years, Kakamega emane lead. Kisumu ne number 2. Kendo sani wabuok sana ni Kisumu obedo number 3 ang'wen kadhi mbele with some percentage. To oken gima ber nikech nyong'o osetiyo e Kisumu County sani ber, waneno gimoro amora madhi mbele, emomiyo ok wanyal yie gi duoko manowuok. Ka ng'ato timo maber tiwacho ni otimo maber. Owacho ni our sister Wanga, she's the first lady to become the governor in our region, Nyanza region. So Madam Wanga, congratulations. Itemo meditimo maber, wasewiro kaka itemo, kaka itiyo. You are a very hard working lady. Wakone joma mine ni mondo okop nyarwa, our sister Madam Wanga. Kama wantiere ni nyokwa winjo ka obedo achiel kata kotaji kuom kaka counties mosetiyo maber. Koro wawuoro sana ni kara siachwa kar to wan ga kar kanye. Kech siachwa kar ka okiwach gimoro amora kata maendeleo bende waongo kod kar ka malong'o. Gik moko ma governor no promise wan ni biro timo bende okitim. Koro emomiyo ok wang'eyo nikech sia kar kae kechu okinyal taj kaka counties moko. Koro ok wang'ega ni counties wa masia kar ka ni wan ga oko, wan ok wan ga jo county ama ok wan ga jo Kenya. Koro wakwayo Mr. our Governor Orengo kamintiere te mondo matek mondi bende ibedi achiel kuom counties mari obed otingre malo obed achiel kuom counties moko. Ywaruok osechako limbe kinde moko kuom jokanyo mag UDA sub county manyatike kaonenre kod chenro mag ndiko oganda e duond burane mar UDA makoro dhi nyime e gwengego. Moko kuom jokanyo mag UDA kotene kanyo gi Frederick Ogenga okwedo tiyo kod forms magiwacho ni jaod bura machon manyatike Ediko Mondi Anyanga tiyogo mar ndiko jogo madonje duond bura mar UDA. Giramo ni ntiere buge ma itiyogo e ndiko ji madonje UDA mano mar ok ginyal yango. Giwacho ni gichich ni nying jokanyo mag UDA ma ondikie forms inyalo tigo e kwalo ombulu e kinde yiero mag UDA mabire kinde machiegni. Seyo makama kata kamano kwede kod Anyanga mawacho ni forms ma itiyogo oyange gi duond bura mar UDA kowacho ni nying jogo okawo ter e log tich mar UDA. To wamnyatike joma ber gi muol to kodwa ni ng'ato chandgi. Koro wakwayo Mheshimiwa Anyanga obed piny walos yiero manyatike mondo obed mokwe. Gima wadwaro en ni wabed organized mondo wawuog gi jogo maber mondo walos gige wateyo mang'owa e yo makare. Ok wadwa ni ng'ata okelwa koko ka. Party mar udane nwa winja igwelo madi kisiri tok morwa. Koro ko yie mobiro moluongowa wamor. Kelnwa registration kaka mine. Wadware godiochieng' mok mipondogo. Kech sani uda matiyo wan party moro mochak wadhi onge mopogore gi ma. Pachach nyocha osebede wach UDA ni manyatike ka ma koro nyocha ng'ata achiel kuom jotelo maka tucho gotese moko ka migajo mindiko mag UDA
manyocha ok ne mor wa jopiny manyocha nigi gombo e bedo e UDA. Omiyo sani kaka Fred okelo gini ayanga, wakwa Fred ni koro timnwa tudruok malo maka weche mwasetimo UDA gimitimo adhara godiochieng' mok ni timo mopondo. E nyaka sani an gadieri ni wan kaka jo UDA waserikruti ji mang'eny, ma nyaka sani waserikruti ji more than 500. To ne wakwayo mana headquarter marwa mondo miwa support mondo wamed register ji, nikech jomiuru gin jomohero sirikal, jomiuru ok ohero pingo sirikal. Epaw tuke kambi mar goyo punda mar shabiki.com okelo chenro manyien mar Shabiki Multibet Boost mamiyo jago punda loch atamalo 1,000 ka joloch adek oseyudo mich mar shillings milion 3. Nelson Mukindi mawuok e gwenge mar Unyenjes kaunti ma Embu en achiel kuom jaloch bang' yudo makare tuke 27. Mukindi noloyo gi shillings notiyo gi shillings 250 kendo yudo loch mar shillings milion 2. Joseph Sitoko mawuok e kaunti ma Trans Nzoia kaachiel gi Gideon Koech mawuok e kaunti ma Nairobi bende noloyo omenda maromo shillings milion 6.3 kaluwore. Shabiki.com tere kod mich mopogore opogore ka Multibet Boost en mana achiel kuomgi kendo timbe mathoth mi thuolo mar loyo omenda modhuro. Lakini nilikuwa na imani. So nikiwa nimebakisha wiki kama moja like 10 teams. Ndio niliambia mwenzangu wa colleague kwa kazi nikashare but pia yeye nikaona amefurahia. I did a bet for a multibet of 21 games with an odd of 1,503 odds, a stake of 150 shillings. I was given a boost bonus 2 million just like that. Alienda akafungua sportsbook ya Shabiki akachambua game 22 akawekelea na akatulia wiki 3. Ameweka mshipi yake safi ya kingojea, ndio imempatia mita 2. What about you? Nilikuambia pale kwenye Shabiki tuko na multibet boost ya up to 1000%. Yake ilikuwa 60% boosted. Imagine ingefika 1000. Sasa wewe enda kwenye www.shabiki.com, chambua magame. Tuko na league zote ziko hapo. Kanyamwatiyogo chendo mar kai kachero kamano kuom kete mana Ramogi TV nyakura mgajwangi bedo godhiambo makare nyinga Lydia Okeyo.